Weche manyien e Radio Ramogi kokelni go kumba mar Coopbank Assurance Intermediary. Machiegni to mokwongo magi thund weche mabende waikonigie lak sechegi. Obila e sub-county ma Gemialo chako timo nonro ewi tho mar ogulmama kata jorito moko ariyo mabende noyud ka onegi e boma ma Yala okinyi ma kawuono. Komachielo en jatend piny Migosi William Ruto dok ne chenro mage mag dongruok kokwayo josiasa mondo mi oland mana siasa man kod agenda. Bende en jatend duond bura mar ODM Migosi Raila Odinga osechopo e skunde yawuoyi ma Homa Bay High kama bende odhi telo ne romono mar sirikande mag loch gwenge ma bende odonjo odiochienge mar ariyo odiochieng' ma kawuono ni. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni wachako kod kaunti ma Siaya kama wayudo ni obila e sub-county ma Gemiala ochako timo nonro ewi tho mar ogulmama moko ariyo ma bende noyud ka onegi e boma ma Yala okinyi ma kawuono. Jorito go kata ogulmama go moyang nyingi kaka Evans Mbogo kod Bernard Tiang ne rito duka mano mar Mana Old Town Supermarket e boma ma Yala kapok ne onegi. Kalure kod obila kata report mar obila, ringre ogulmama go noyud kopong'o remo machiegni gi kargi mar tich tok chechni no onegi. Obila no ochopo kanyo mapiyo piyo tok yudo report kowuok kuom ruoth ma Yala Township mano mabende ong'ere kaka Nam, ka nyaka sani pok oyang malong'o gima dine kel nek mar ogulmama go. Ringre ariyo go nosetere kar kano ringre jomotho ma Yala sub-county hospital mochari kirito mondo mi otimnegi bero ka nonro koro osechaka tim. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni jatend piny Migosi William Ruto dok ni chenro mage mag dongruok ka koro kwayo josiasa mondo land mana siasa man kod agenda. Ruto otimo limbe dhi nyime kod limbe mare kaunti ma Migori ka motelo sawa na kwa bei nafuu. Tuhakikishe ya kwamba tupunguze gharama ya mbolea. Ile fertilizer ilikuwa inauzwa 7,000, saa hizi inauzwa 2,500. Mungu akatusaidia na mvua. Ruto bende olero kang' ma sirikande osegoyo wechego mag somo kowacho ni gisendiko e tich jopuonj mamoko mondo mi opuonj e bulai mar somo mar CBC kosingo ne jopuonj duto ni jopuonj maraga ma bende nitiere puonjruok sani idhi ndiki e tich e yo mongirore. E bwo higni 3 Ruto wacho ni gibiro bedo ni gisendiko jopuonj maromo 100,000. Nguvu ya walimu. Tulikuwa na matatizo makubwa katika universities zetu. Almost 23 universities were almost bankrupt. Actually they had been declared bankrupt because of the funding model that did not provide adequate resources for teaching at our universities. What have I done? The first thing I did wakati niliingia ofisi nikatengeneza sensitization task force. Na tukakubaliana we must sort out our education, because if we don't, we risk our future. Kwa sababu hiyo tukafanya mambo matatu ya muhimu. Jambo la kwanza, tukakubaliana mambo ya CBC. Wazazi hawakujua hii CBC junior school iko secondary, iko primary. Wakitoka hapa wanaelekea wapi? Transition itakuwa namna gani? Madarasa itatoka wapi? We straightened CBC. We now have clarity on the transition between ECD, primary school, junior school, secondary school, all the way to our universities and degrees. Ruto bende oloso ewi chenro mag bero apeyini ma bende nitiere kaunti no ma Migori ka bende owacho ni giek sani gidwaro neno ni gigero chirni maromo 18 mago chirni manyien ma bende biro ger e kaunti no ma Migori. Moko kuom jotelo ma bende ne oteno jatend piny Migosi William Ruto e limbe mare ma bende otimo e kaunti no ma Migori gin kanyakla kod jarubura mawendo Walter Owino, kanyakla kod Junet Mohamed ma bende opoyo mokalo sirikal manywanda bende owacho ni otiyo
makare kendo giwacho ni gimoro ahinya kod tich ma jatend piny osebedo katimo, kowacho ni uchumi sani ochomo kama ber. Bende jotelogo medo mana siro jatend piny ka giwacho ni jatend piny onego beni dhi nyime kod siro chenro mag dongruok e pacho kae mangima. Wadwa ni mondo wadhi e kaunti ma Homa Bay kama wadwa ni mondo watudre kod jafwambo marwa kata jalendo marwa lipota marwa Ali Abich ma bende nitiere kaunti ma Homa Bay kama romo ma sirikane mag loch gwenge dhi nyime ka romono koro donjo odiochienge mar ariyo odiochieng' ma kawuono ni. Wendo modhiale romono ma bende iwachonwa gi sani no osedonjo romono en jatend duond bura mar ODM migosi Raila Odinga. Ali, inyalo nyisowa ni romo koro dhi nade gi sani, tang'o ma bende jopiny onego beni koro expect kata geno kuom romono e odiochieng' ma kawuono ni machiegni. Ali kenge ma sirikande ma kaunti segoyo weche mag dongruok mano en jatend duond bura mar ODM Raila Odinga osemolo thuolo machuok chien kanyo endo kendo gisani ne chenro dhi nyime ka motelne thuolo mibiro miye mondo koro chiw twak ayanga ne delegates kata jokanyo ma koro yuoro e romo mar ochiko ma ng'iyo kaka loch mar koro gwenge osebedo ka dhi nyime nyaka ne chake gana kod 13 kendo motelo ne mano en ni nitie rombe mopogore opogore mane osebedo ka dhi nyime chakre saa 2 mar okinyi ka gavana opogore jogo eko mawuok e riwruok mag piny owacho, jogo mawuok e riwruoge mag sirikal bende ne nitie gi twak kata side events mopogore opogore mana dhi nyime e kinde mar romo ma kamano dhi nyime ka ne gitwak e weche ma mulo ngima dhano, weche ma mulo weche mag pur kod pith, weche ma wuoyo kedo kod lwenje mag kit chwech, kedo kod EMOU ma bende osebedo ka chendo ahinya e counties mopogore pacho kaende ahinya to county ma Homa Bay kaendi, kaachiel kod bende kedo kod weche mag pur kod pith mane aneno ka thothne ne governors kata jogo eko mawuok e counties mopogore ne kelo risni ma gitiyogo e counties magi mar konyo kedo kod midhiero ma bende osebedo ka chando jopiny ahinya to kotenore kod chenro mag dongruok mane oketi ogolo lwet sirikal mamalo ka ikelo e lwet sirikande mag county kama oting'o weche mag thieth, weche mag pur, weche mag somo mag nyithindo matindo kata ECD kaachiel kod weche mamoko ma bende mulo ngima jopiny e kor gwenge. Gisani roda en ni ogai mar ODM Raila Odinga osebedo piny kendo en ema obiro chiwo twak mare moyiedhi ne delegates kata jokanyo ma wuok e counties 47 jogo eko ma wuok e riwruoge moko mag piny owacho kaachiel kod jogo mawuok e pinje maoko bende oyuoro e romo ma kamaendi ma koro donjo e odiochienge mar ariyo. Mopogore kod migosi Odinga bende neno ka jatend migawo mochung' e thieth Aden Duale bende osedonjo ka kendo en achiel kuom jogo eko ma biro golo twak margi ahinya to wageno ni Duale biro wuoyo ahinya e weche mag thieth ma osebedo ka mulo sekta mar biro mulo weche mopogore ma nitiere sekta mar thieth nikech gino ni sekta mar thieth en achiel kuom chenro madongo ma nie lwet sirikande mag counties kendo nitiere kaka midhiero mathoth mokalo osebedo ka kwako sekta mar thieth ahinya to e kor gwenge ka jopiny osebedo ka ywago weche mag thieth makare, onge mag yego osiptende kaachiel kod wach mar kuo manyien mar thieth mar SHA ma bende Duale ni chunyo kowacho kacha nopong' kod mibadhi ka nitiere kata osiptende moko mane odiero ni tiyo marach kendo ikwalo omenda mag jopiny kokalo kuom okumba mar thieth mar SHA ka nitie kata osiptende moko ma be kane mabe nolor kaluwore kod tiyo marach kod okumba mar thieth ma kamano. Koro roda kuom Duale wageno ni to ang'o biro wacho kaluwore kod sekta mar thieth ahinya to gi kaka county sirikande mag county osebedo ka mulo weche mag thieth mar konyo neno ni jopiny mawuok e counties ma gintiere obedo gi ngima makare ma ginyalo dhi nyime manyalo miyo gi thuolo mar dhi nyime kod chenro mag dongruok ma gitimo e gwenge ma giwuoke. Bende kaluwore kod nono kata program man kokaneno ka nitie thuolo mibiro mi jatend migepe mano Musalia Mudavadi bende nitiere chenro kanyo ma biro golo twak mare kaluwore kod okenge ma riwruok kata devolution kata loch mar kor gwenge osegoyo nyaka ne chake. Koro gisani en ni delegate kata jokanyo obedo piny rito twak moyiedhi ma idhi gol gi migosi Odinga. Bang' ka ogai mar ODM Raila Odinga otieko twak mare to roda en ni romo mar odiochienge mar ariyo kawuono biro chopo giko mare kako rito mar odiochieng' ma kiny ma ibiro lor ayanga romo ma kamaendi gi jalok jatend piny Kenya Kithure Kindiki ma biro kawo kinyi mar golo twak mare weche mag
loch mar koro gwenge kato obro loro ayanga romo ma osebiro ka dhi nyime e kaunti ma Homa Bay kandi chakre wuok tich kendo sani ende nyalo wacho ni kaunti ma Homa Bay ni kod chenro mopogore opogore kendo welo thoth e Homa Bay kandi ka kata mana johala roda bende okodong' chien gin kod mor mapek mokalo kalore gi yuto ma sani koro giyudo kalore kod kwando welo mathoth machiemo kendo nindo koluokore nyaka kaunti ni ma Homa Bay kandi kendo wageno ni bang' romo ni roda yo eko mana sekta mar ohala e kaunti ma Homa Bay kandi bro bedo kan gi keyo malich mokalo kalore kod kaka chenro be gisani Homa Bay kandi roda. Erokamano Nyali kuom report machalo kamano. Wabro duogo iri bang'e mar mondo wang'e mago mabende dhi nyime kaunti no. Erokamano Roda. Erokamano. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Mano kanyo Ali Abich mabende omiyowa kanyo ler mathoth ewi mago mabende dhi nyime kaunti no ma Homa Bay kalure kod romo mar sirikande mag loch gwenge kata devolution conference mabende odiochieng' ma kawuono donjo odiochienge mar adek. Mamoko mathoth pod wabro medo mi e weche wa manyien e seche manyime. Komachielo en mana ndalo 4 kende to ka jatend piny Migosi William Ruto ne rwako rowere kata rewere mag Gen Z mohewo 15,000 e lok tich mare mabende nitiere e boma ma Nairobi, kama bende wachore ni ne ochiwe pikipiki ne jo bodaboda moko. Kata kamano moko kuom jo bodaboda pacho kae osewuok oko mar kwedo wachno, ka bende giwacho ni pok gineno pikipiki go e apeyni mantiere pacho kae, ka bende giwacho ni mano ne ok en gino mar adieri ni jatend piny ne ochiwo pikipiki ne rowere e log tich mare mantiere boma ma Nairobi. Na alikuwa amepromise vijana na mama mboga ya kwamba kisha chukua hatamu za uongozi ataweka pesa kwa mfuko, lakini chenye tunaona pesa inaendelea kutoka kwa mfuko. Hii ni mipango yake ya kujaribu kuadaa watu ndiposa 2027 wakaweza kumrejesha kwa kiti. Hata mimi nimetembea hapa mjini, zile pikipiki zote rais alipeana sijapatana hata na moja, na hakuna mtu nimesikia amepata. Kama unakumbuka wakati kulikuwa na maandamano ya vijana wa Gen Z, kuna wale watu ambao walikuwa wanatembea na vipini na miti za jembe wakipiga wale majenzi. Wao tu ndio wamepewa pikipiki. Okano mar rwako rowere e log tich mar jatend piny pacho kae osenyuolo penjo mopogore opogore kanyakla kod paro mopogore opogore pacho kae, ka thoth jo Kenya to wacho ni mopogore kod ne jatend piny rwako rowere e log tich mare, onego bed jatend piny ne keto maino mare wechego mag thieth e pacho kae kanyakla kod weche mag somo kachiel kod neno ni oganda jo Kenya ngimagi dhi makare. Kenya kitu ambacho wanahitaji ni kuboresha maisha ya wananchi kwa maisha mzuri, kuangalia mambo ya healthcare, kuangalia mambo ya education na kuangalia mambo ya general well-being of ya wananchi wote. Chengo la State House kama mahali pa kufanya campaign, hiyo ni makosa. So mimi naweza sema kwamba kitu ya kwanza, hii pesa ambayo anapea Harambee Stars hatoi kwa mfuko yake, inatoka kwa consolidated account ambayo ni pesa za Wakenya. Rowere kuro dwaro mondo mi jatend piny oneni oloso ne githuolo mag TJ. Ahadi ambayo ingetaka itekeleze sana ni mambo ya ajira, kisha na ufufuzi wa viwanda. Sekta ya viwanda ikiwa sawa, basi itapunguza idadi ya wale ambao hawalengi vijana kwa dhati. Hizi ni siasa tu. Alitumia mfumo kama huo kabla ya chaguzi za mwaka 2022. Ngire Gitile na Ituli mabende njalonye wechego mag siasa ne ogolo pache yo machalo kamae. Ruto kujaribu kuwaleta upande wake, hiyo itakuwa angundi strategy ya kuwa reelected 2027. Aliwaita kwa State House, wakaonyeshwa shui motorbikes nini, alafu hakuna mtu alienda naye, zikarudishwa tena. Ni njema kwa mipango. Kama unataka kusaidia vijana ni kuweka pesa kwa elimu, kuweka pesa kwa afya, na kama unataka kusaidia biashara za vijana unaweka pesa kwa banki, alafu nawaambia wa lend on 3% interest rate. Mani mabendo kelo wa giko mag weche manyien yorno maradimba gelak seche gito magethund weche mabende ne waikoni. Obila sub-county Magemiala ochako timo nonro ewi tho mar ogulmama moko 2 mabende noyud ka onegi e boma ma Yala okinyi ma kawuono. Jatend piny Migosi William Ruto dok ne chenro mage mag dongruok kokwayo josiasa mondo land mana siasa man kod agenda. Komachielo bende en ni romo mar sirikande mag loch gwenge odonjo odiochienge mar 2 odiochieng' ma kawuono, ka wendo modhiale romono en jatend duond bura mar ODM Migosi Raila Odinga.
Otudo koro mokanyo saa 8 kwa saa 9 ne weche manyine yo machuok to koro mokanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Magone weche manyien e Radio Ramogi kano kelni go kumba mar Coop Bank Assurance Intermediary. Obed ni dwara rita no handi, mwando ni kata mana mar jomatiyoni. Okumba mar Coop Bank Assurance Intermediary tudi gi insurance mamoko mabiro miyi duoko makare minyalo geno kuome. Limbad bengi mar Coop mantie machiegni kodi kata ywa tole namba 0703 027 000. Weche tuke e Radio Ramogi 95.4 FM. It's round the back, brings it up, Foden hits it. That is a quite magnificent goal. Mo Salah steps forward. Amageni Gimikino, Mvuka FM. Alright, odiochieng' ng'ane kuingira mbiguti kohenza gatu. Pod ena nyakalondo mara Ramogi nyakwara Ramogi ajuang kihund komaki. Ena nyakalondo mara Ramogi atimo mos makende kotendre kod ng'ikruok ma obede no. Saina bidio kalo dakika 17 tineni thuolo na mar bede studio serumo. Kato rumo kikisudia weyelude mabeyo sana lotka suku Rafael Wodi Nyachula odhitaye chendo mar Don't Say Thursday edition to kapoko chopo kanyo we wawe kod weche mag tuke. Weche tuke e Radio Ramogi. Oyo watudre kinye sechendo mar wango nyango sangwene wange kao kamano to saa 12 mar odhiambo warome Ramogi TV kama dhikelo ni chendo mar penj laktar kik bai oriti masani mataye na Ruth anyaji monyonga nya Joseph Otieno oduka timo muskendo kuom ng'ikruok e weche mag tuke gibobiro ni bange matin banga kwase yudo ni chandruok nitiere kono mane ama winjo lit nyathi ga kinyi erana maradira o kawuoth godo no seinya maradira o kawuoth godo wuotho gi kopi erana original o kawuoth godo no senyawa original o kawuoth godo wuotho gi kopi erana original o kawuoth godo wuotho gi kopi no seganja ama winjo lit dunia o